dogi e thuolo ni. Wadhi nyime gi weche manyien mag Migago e thuolo ni, kama bende anyalo nuoni namba mar ote machuok en 236000. Mano biro miyi thuolo mar tudori kodwa e yo makare. To ka wadonjo weche mag siasa mag Twak, en ni gavana ma Siaya James Orengo olero ni kweth mar Azimio biro dok e ng'anyo kaluwore gi chung' mar jo Kenya Kwanza magisekawo ewi twak migeno ni kindgi kod riwruok mar Azimio One Kenya Alliance. Orengo medo ni twak nyaka chan e yo mowinjore kendo jokanyo nyaka luw yo makare mabiro neno ni twak ok olwar kapok jotelo yudo duoko ne jopiny. I believe that time has come within this week for President Ruto and Kenya Kwanza to come clear on these issues that have been put on the table. I think we have got a good team. They are a sober-minded team, and I do not think they will play sideshows if the concrete agenda on the table will be the ones which we are going to discuss with the side opposite. And I, for one, if I truly speak from the bottom of my heart, the Kenya Kwanza team, they do not have any good faith at all. They have no good faith at all. They may be taking us for a ride. And these measures that have been taken by Raila Amolo Odinga to go back to the people through beginning today and having a Kumkunji on Sunday will be a reminder that they cannot take us for granted and they cannot take Kenyans for a ride. Kaunti ma Siaya medo maino e bero pur mag chiemo